Koro nitie shida manyaka kaka jopiny ko wabed piny wawuo kaka gavana wa nyaka wabed piny mondo wawuo nikech nitie problem. Ineno pending bills no mino koro wago lwenj gi Migori kaendi ni ok en gi tugo nikech ng'eny jogo eko manigi pending bill kata pending bills en gope ma county nigo mag jopiny motiyo ne county. Ng'eny joma tiyo county go eko nikech data be wan go mowuok e treasury kendo mowuok e COB ni kit jomo timo ohala gi county go chal nade. Iyudo ka ng'eny gi gin joma o supply gige 1 million 2 million 5 million ka ng'eny to 10 million kata ma contractors motiyo gin joma timo tije mathindo mag 6 million 7 million 15 million ka koro ng'eny kabisa. Mano jo ohala matin, mano jo ohala ma samoro kawo gowi kowuok e silk. Iwinja samoro jo kawo gowi kowuok e silk koko jo mi county supply mo matin, samoro kawo loan ka e bank koko mi county tich kata supply mo nyise mondo tim ne county. Koro ke bedo gi gop ng'ama kamano jo ohala matin kamano endo for even 2 months or 3 months no kichul ni wadago e karata mo matin ni ma asechulo ma pok achulo to ken adier. Shida maduogo bedo maduong' kanyo en ni jo ohala no endo bedo gi stress ma pok idwaro neno matamre gi nono. Nikech koro yiro ka jo ohala no endo either koro yiro ka en gi stress ma jo silk dwaro kuome pesa kata jogo eko ma jo bank dwaro kuome pesa to konyal chulo. Jomoko nigi depression e wach pending bill ni. To mogik moloyo maduong' mogik en ni jo ohala matindo go eko kan gin gi pesa matin e lwetgi ne chulogi to gin ma gidhi chichni matindo tindo, gin ma gidhi aswekra to gitiyo gi pes go ka aswekra eka pesa wuothe county ma koko chul gigo to nitie problem. Un kaka senators ineno kaka rem ne kanye nikech achiel kuom gi